Chenro mag somo koro medo bedo gi ng'ikruok e mbalariany mag piny owacho ma thurka e kinde ma ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany odonjo odiechieng' mar ariyo. Jopuonjgo osingo mar dhi nyime kod ng'anyo nyaka sirikal bi winj dwachgi kata bed ni doho ogolo chik mondo gidogi e tich. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. En odiechieng' mar ariyo ma jopuonj mag mbalariany mag piny owacho e bwo riwruok mar UASU dhi nyime kod ng'anyo margi mar sundo sirikal mondo medgi osara kaka ne osingnegi. E kaunti ma Kisumu, mbalariany ma Maseno kotelnegi kod jagoro margi Onyango Stephen oyango ni ok gimor kod kaka sirikal osebedo ka keto singo ewi medogi osara tok chop singogo e kinde ma SHA bende medo muoro bath osachgi. Sani koro ok wakelo dwaro manyien. Wan wadwaro mana gima ne gimiyowa. Wabedo kode penj nyisowa ni okay, mae gima watimo ang'owa, wamiyo. Mae iketo lweti. Koro ere kaka dong' ichaki lokri bang' dwe achiel isechaki chikori dhi komachielo kabisa. Gilero ni winjruok mane gibedo godo nowinjo chak tiyo chak dwe mar aparni. Kata kamano, gima nobwogogi en ni winjruok mopogore emane sirikal osieko godo mamuoro osachgi kod atamalo modhuro gino makoro nochuno nyaka gi ng'any. To nwawacho ni pesani nichulo dwe mar apar immediately king'iyo return to work formula mano gima ne giketo. Nikech gima lit nwan ni dwe ni SIF kende osemayo lecturers pesa between 6,000 nyaka 30,000. Mbalariany ma Machakos bende ne okodong' chien e ng'anyo makamano ka gikoni sirikal oserem keto e tim winjruok mane giketo mar medogi osara gi atamalo 7 nyaka 10. There was a clause that said they were to increase the basic salary for all university workers by 10% from grade 10 to 12. After meeting with the government, they seemed not to change a bunch. And we have said we are not going to accept any other finger but what is signed in the return to work formula. Ng'anyo makamano bende ne odhi nyime mbalariany ma Nairobi kuma picha ne omako ute tiegruok ka otuo maonge kata japuonjre achiel giyango ni giikore mar twak kata kamano gitielo seyo ne piny owacho. It is the government's failure. It is the government's broken promises that has led us to where we are right now. What we needed and what was signed and what was agreed is 9.6 billion. Any other figure being bandied around, I want you to understand that is the government's side trying to armstrong an agreed and already signed against return to work formula. Everything is shut down. And I want people to notice this is the failure of the government, not the lecturers. Jopuonj to korka korgi yango ni ng'anyo no kelo negi ng'ikruok mokalo kalure kod ikruok manyocha giseketo gikwayo mondo sirikal ochul jopuonj kaka ne giwinjore. Here we are, students are paying school fees. Those who they say that are in band 1 are starting to pay rent. They are eating daily, and then we are not taught in schools, in the school. So we are very disappointed and really want the government to take a swift move so that the lecturers go back to classes. We don't want our term dates to be interfered with. Jopuonj ko koro buono mar dhi nyime kod ng'anyo. Ponono romo makawuono gibedo godo kod sirikal ok obiro nyago lemo. Tek ni biro ringo nyaka sama gine ma gichunge. Gine ma wacho nang'o gine ma gin gi key mar yawo dhodni. Wan waselore wan koni nyithindo ni kocha gi sirikal. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.